maber. The fact ni idak okidwa stress nyiso ni ibro dak higni mang'eny sana. To kibro dak higni mang'eny ng'e ni retire biro. To mna kaka odiechieng' biro ga, to odiechieng' kalo, to moro biro, to moro kalo. Inyalo we ni higni ok ringi, lakini higni to ringo. Ng'ato nyalo ng'iyo chien kae, kimiyo wang'i kamae, inyalo neno exactly gima ne timre Uhuru Park. Mane wawach ni Moi loko telo miyo Kibaki. Iparo? Mago ing'eni sani kikwano sani gin higni adi? Gin higni ging'eny. Donge? Chakre higa mar 2003. Bas, ging'eny. Mano gibiro gimoro kata 20 years. Donge? Koro kanyo ema ji onego bed ni ng'iyo ni odiechienge ringo to onego bed ni watimo savings. Ma kik ng'ato kaw ni wach mar savings ni abro chako later, hapana. Chake sani, tieke sani. Kidhi mbele to ibro yudo ka koro ngimani ma mbele bro bedo maber. To ng'ata ma nyalo yudo ni samoro nafas mar penjo moro ne idwa penjo to komi nafas no, pod ginyalo contact wa kaka Zamara. Namba wa mar simu en 0709 469 000. Mano namba wa mar simu. Inyalo mananue kendo. Mano abirio, nono, ochiko, ang'wen, auchiel, ochiko, nono. Erokamano ahinya. Consider no kendo mogik kendo. 0709 469 000. Mane namba wa mar Zamara. Erokamano ahinya Jojo Yuga kuom kawo thuolo mari chopo kinyi ma kawuono. Watwa kod joneno magwa.